Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar Ang'ichwelo kadhi nyime jo Kenya ochiwo paro mopogore opogore kaluwore kod chenro mar piny owacho matero oganda maonge tich to nigi lony e pinje maoko. Piny owacho osebedo ka jiwo rowere ma pacho ka mondo okaw thuolo mag tich mayudore e pinje maoko mondo konygi kendo gero uchumi ma pacho ka, wach ma jopiny moko osebedo ka kwedo mokalo. Cynthia Onyango miyo ler. Thor wach mar nyasi mar Jamhuri ma higa ni en yango chenro kod thuolo mag tije. Kata kamano, moko kuom jopiny pod nenore kama ok osiro paro mar sirikal mar kelo chenro mar tije andika ma itere jopiny e pinje maoko. Mbesewa iyudo ka moko to kunendo nitiere challenges moko mang'eny konendo. Ko wambe samoro wanyalo bedo gi gombo mar dhi konendo, to kaluwore gachiel ariyo moko ma waneno wabedo gi samuoyo mar dhi konendo. Wewe umeenda pale technical umefanya kwa mfano civil engineering, alafu unakwenda Qatar ama Saudi Arabia ukue house girl ama ukue watchman. Does it make sense, honestly speaking? Moko kuom jopiny bende pod ni kod luoro e wi arita mar jogo ma itero dhi tiyo e pinje maoko. Ang'o miyo jok ma oko puodhigi ema kawo ji tero kucho chonde, kae to bang'e winjo kiywak ni ang'o ni jowa to kucho mondo wasol negi pesa mondo kata kik ng'adnegi buchne. Kaluwore kod japuonj Kennedy Odhiambo, owacho ni dibed makare mondo mbetre mar Kenya okaw ting' marano ni okoroch ratich jo Kenya mamanyo tije e pinje maoko. Ng'ede wan gi jok ma represent wa kocha, ambassadors nitiere kucho, joma tiyo embassy centers. Wanyalo tiyo kodgi mondo mi ng'ika gikonyo, gi support, gikonyo, gimiyo security ne jogi eko. Kendo ng'iyo welfare seche midhi kendo kintiere kuno ting'i maber. To ne jo Kenya mamoko, ma en chenro makare ma giwacho ni biro konyo jogo madang'ni kamanyo thuolo makamago. Kaka wa youth waisomo kendo pachwa ler, tinwang'o gima wasomo seche moko konya yude Kenya ka. Koro ka sirikal nyalo bedo gi paro mar konyowa kawo nyithindo matere pinje maoko, ka nyalo konyo mondo wayud job opportunity, mondo wanyalo develop ourselves mondo dongruok obedie. Cynthia Onyango, Ramogi TV.